moko fuayo lwetgi. Inya nyiso ni kane wuonu limu e skul ne chalo nade? Mano opogore gi babwa. Babwa watch ni kata time mane koro okonyal biro him personally, no oro ga nerwa. To oro ne okone ni kikidhi kamae. Mabende father figure machielo. Yes. Nerwa ne biro kotedo chiemo mokelo na kata ka babwa biro, kata ka onge gi time mar tedo no to nong'iyo gimoro to obiro godo. Oko bi gi gazet gi pimodho. Eno tingo chiemo. Iwacho ni 1 in a million. Yes. Baba kako sebedo osetangi mani kuma intiere ma ichopo sani. Inya wacho ni okelo ni lokruok mane, okelo ni ber mane ngimani? Anyalo wacho ni babwa okelo na lokruok maduong'. An akia ni nindo ket chalo nade, akia ni being sent home for school fees chalo nade, akia ni koso book chalo nade. Babwa ose miya gimoro amora. Onge chieng' manyalo wacho ni akwayo babwa pesa to babwa okona ni aonge godo. Kata ka aonge godo to okobi miya the full amount, lakini obo miya pesa mathin. Okona ni sani ta aonge godo machal kamae to lakini makri gima. Aparo sometime last year but one natuo na an hospital. Babwa nokodhi tich. Nobet koda. Nobedo kodi hospital. Nobet koda ka an gi mama obet koda ma o make sure